Mugia jo ng'ang'isi nwa ka yuyo madundo kaita bobedo ka duogo kod nonro mar Gaset. Aseduogo ka kendo ntiere kae kod jafwambo wadwa Harncell Oyango mar mondo mi onono walidhni gigo manitiere Gaset. Omiyo Gaset momori e kind The Standard kod Daily Nation ibod nyiewo tibedo piny somo e yo makare. The Standard kod Daily Nation weche ma omi pek opogore. Kata kamano angwalidhgi mana mapiyo piyo. Yaore Harncell ichiew nade? Joyce Nyasaye orita. Chakre jatend piny Kenya elevate watu ilongo nango middle income earning country. East Africa ka onge ng'atalowa. Wane mwamata. Wane mwamata kaka middle income. Wagoyo kang. To kata bedo ni one middle income bende jopiny nigi pesa ofuko nigi jopiny to pod ywak sani nengo mar mauta medore ero iwacho ni nengo mar mauta komedore nengo mag gik moko bende kidek medore jogo manitiere sekta mar wuoth no ngiso wegi nyamburko ni kik med nengo mar wuoth kalo ni mano bende medo kelo pek mar ngima ne jopiny kata kamano wanyalo sungore ni one middle income kata kamano koro temane matek jopiny wuoth gi pesa ofuko dogi mane gima wadwaro sani koro wach moro mbaka moro inchawicho kage goyo mar golo pay as you earn ne joma earn 30,000 and below joma earn 50 and below tika gidhi review bende mondo yude benefits mago ka ginyalo kete tim to bro konyo japiny. Ay, wageno ni yobo bedo reviewed ne nyaka jogo masemoko yuto mar gipod ni malo kalo ni kila ng'ato to pek mar ngima diyo. Adono chako kod Gaset mano mar The Standard. Gaset mar The Standard nyakwara Mugia Jwango kinyi makawuono menyo wechego mago mag siasa battle lines drone. Adono wang'ie kanyo kwa ng'ie kanyo Harncell anoko ket picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod picha mano mar ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ka koro nyaka sani nyalo bedo ni nitiere kiewo moro makoro seketi ahinya nyato e kinda duon bura mano mar ODM ka achiel kod mano mar UDA. Odiochieng' manyoro wageni nitiere romo mano kelo kanyakla rawere mag ODM mawuok e gwenge mopogore opogore ne giromo e alap ma Jamhuri mano bore Nairobi ka. Dr. Oburu Oginga ogai mar ODM odiochieng' manyoro e kinde mano wuok oko ka koro loso nowacho ni wan weche mag zoning ok waluoro. ODM bro bedo ka chungo jotelo e kombe mopogore opogore kochakore kom mar MCA to nyaka kom mano mar jatend piny Kenya. Koro kia ni kanye makoro kiew osegore koseni chalo nago kaluore kod Gaset ni mano mar The Standard makoro kete ka ni battle lines drone. Harncell Mana kaka iseketo no sani to koro nyewa winjo ka ogai ma ODM gi jotelo mamoko mawuok e ODM nyowo ka wacho nango ni weche mag riwruok mar 2027 election kindi UDA gi kwe piny matin nikech ne nitiere achiel ariyo moko manyo nyachal kaka manyeo onge winjruok to maduong' ahinya en weche mag zoning. Gima moro bende aneno ka dhi kelo liet ka en wach ma vice president position nikech ODM dwaro position no to UDA already nigi vice president margi koro mano bende dhi kelo liet but kata kamano to gima nye ODM nya ywago maduong' ahinya be nyen ni nitiere achai moro ma bende wuok e jotelo mantiere e UDA machiel kuom gi en secretary general ma UDA ma be nyose nyiwacho nango ni gi weche mag secretary general gi nyalo goli sasa ichalo kachala secretary ma nyumba kumi ginyaka chiwa to gigoli ni kawono waketo ng'anene koro bed mos nyonyise noriembe e wiper kendo chalo gima maling moro chalo gima ntiere ni nyalo riembe kata mana UDA nikech chalo gima opuso wach ahinya koro mago nye gik manye nitiere kanyo to ODM nyuko ka wacho nango ni gin onge ng'at ma giluoro gidhi keto candidate kochakore MCA nyaka president magita neno maka gina tactics mag miyo UDA luor nikech UDA bende osewuok kawacho nango ni gimbe gidhi field candidates magi kochakore MCA nyaka koro ngeni anena fire meets fire idil gi match koro aneno ka wach makamano mie peke it Gaset mar ang'wen mano mar Gaset ni The Standard adona dhi it Gaset mar ang'wen kanyo nikech it Gaset mar ang'wen kanyo Harncell emoket kanyo ni zoning or no zoning we do not fear anyone defiant ODM vows gigo mano wachi kod moko kuom jotelo bende mano yuoro e romo makamano to Dr. Oburu Oginga e kinde mabende noloso odiochieng' majoro nowacho ni bedo machiegni kod telo bende nitiere kaka nyalo kelo ber mopogore opogore wacho kanyo ni ka intiere kweth mapingo piny owacho ok inyal gero apeyni ok inyal gero subtende
tijen mana dhiro kata ng'iyo gigo ma sirikal timo, lakini ka gidhi mbele giwacho ni ka gidhi mbele gidwaro ni ODM kata duond bura margi mano mar ODM nyaka bed e chuny telo mane yiero mar higa mar 2027 makoro giwacho ka ni zoning obedi kata zoning kik bedi, wan onge ng'ata makoro waluoro, warito neno ni to gino kenge magi makoro gibro bedo ka giketo mar mondo mi bende gitema ne tego duond bura mar ODM ahinya to kuonde mane wang'eyo ne yiero mokalo ka ODM jabedo gi mbi. Mana kaka isewacho no, ODM to nyaka number 1 metego gwengege. To wach zoning ni anene madip matin. Ing'eni ji nene ka gimenena gima mar protecting regions gi ntiere jomoko ma chal ka gima manyo direct ticket mang'eni ka zoning osetim to koro direct ticket gidhi yudo. To an penjo mapenjora niya, en ang'o ma chama ma ODM gi UDA ok nyiswa e wach mar zoning ni? Achiel kuom gima neno en ni kang'iyo kaka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nogole telo, gima nomiyo ne yot gole telo ne ni nikech noonge numbers e parliament. Dino bed gi numbers e parliament kata mane senate ok dino gole mayot. Koro mage interest mag ODM neno ni kadiponi wayudo lemo mar vice president to wabalo gi sirikand William Ruto ok nyagolwa e telo nang'o nikech wabro bedo gi numbers, wabro bedo gi ji e parliament. Mar ariyo en politics mar 2032 kech 2027 to ODM dhi support William Ruto. 2032 ODM tego neno nang'o ni giketo candidate, to mondo iket candidate nyaka be ni ground bende ine gi pek, ine gi strength. Koro protecting regions mag ODM en tactic ma longevity, ok en tactic mana mar chopo wa 2027, en ma neno ni ODM ochopo nyaka 2032 kata mana beyond. Koro mondo ODM omed survive, omed dhi nyime, zoning ni achiel kuom gik maneno ni nyaka gikete timo. Of course voters amoro nyalo balo gi wach mar zoning ni, kata mana potential candidates moko nyalo balo gi wach zoning ni, but king'iyo interest mag party, king'iyo interest mag at a party level, to zoning possibly at the best option masani koro ODM ni godo, nikech internal wrangles bende pod nika, weche mag linda mwananchi be pod nika. Koro chal gima pod nitiere bagni moko mantin e ODM ma koro nyaka ging'e nang'o ni gwenge magitegne gi make sure ni gi protect, nikech be kiriwori gi ng'ato to kendo ng'at miriwori gi no kendo koro lero kodi, ing'eni miyo third alliance teko, nikech unudhi baro kura uge. Third alliance dhi biro, an aneno gino kotimore Kajiado ne nitiere candidates mag mamoko, but iyudo ka parties moko mane nitiere within a coalition nodhi of failed candidates within their parties, ok within the coalition. Koro iyudo ka Jubilee nigi ng'ato, kia DP nigi ng'ato, kia party mane nigi ng'ato. Kanochopo sa ombulu, jaodie mano yombo nang'o nikech jogi nodhi opogo kuchigi, koro jaodie mare matin cha ema nodhi oyudo te mano yombo go. Koro mage gik ma aneno ka ODM nyaka ensure nang'o ni ging'iyo magiketo sigingi malong'o gi protect areas gi. Ai warito no ni gibo bedo ka gikete yo machalo na nikech bathe kanyo beda no kanitiere sigana moro mano mar riwruok e kind ODM kod UDA makori wacho ni nyalo miyo gwengo mago mag Western bedo kod loch mane yiero mar higa mar 2027 mago weche mano wach kanyo kod governor e county ma Kakamega Fernandes Barasa ka koro entiere kod geno ni tudruok makare kind ODM kaachiel kod UDA nyalo loko luasi mar siasa e pacho kae nyanya to motelo ne yiero mar higa mar 2027 man nyakora mugejwa inyalo somo bathe kanyo. Harncell adwa wadog chien e it gazet mar adek mar gazet mar The Standard, weche ma utudore kod okumba mar thieth mano mar SHA ka koro jopuonj e pacho kae gisingo kata gichano bago ng'anyo motelo ne yaw skunde e tam mar 2 mano juma manyiena ka koro magi duto giwacho ni en kotudore kod chochni manitiere okumba mar thieth mano mar SHA ka jopuonj sani wacho ni nitiere kaka ing'ado gi omenda ma ichule okumba mar thieth mar SHA
to nyaka sani giwacho ni ka gidhi e ute mag thieth to services magiyudo kata iwacho ni services magiyudo ok ket kod pesa makoro ing'ado gi dwe ka dwe e osara margi. To ng'e ni magi gin weche makoro jopuonj yuago, mano ka okalo e riwruok mago mag jopuonj, mano mar Kupet. Makinde mathoth wang'e ni Kupet ne nitiere mesa kod duol mandiko jopuonje tich TAC kaachiel kod board mano mar SHA kinde makoro nigolo jopuonj e okumba mathieth machon ka koro ikelo gi e SHA. Sani koro dweche mathoth kochakre higa mokalo podi giyuak ni SHA ni ing'adowa to services mwayudo to ok ni kare. Harncell. Adim makende misewacho kanyo ni ok kata jopuonje kende, most sectors bed informal kata formal osebedo ka yuago wach SHA ni. Awacho kinde ni kantie gimoro achiel mabro nyalo mono jatend piny Kenya dok e telo ten wach ma SHA ni, nikech wach SHA ni chal gima koro obago gi. Ok en gima osebedo mayot kuom. Ok en mibadhi ten services mok bed delivered to en yuak left, right and center. Jopuonje to aparo no miro deal ka ne giwuok e on Minet ka gibire SHA, nikech on Minet ne ok wawinji yuak magin godo ni ne gin gi cover ne gidonjo hospital moro amora mane gidwaro no improve status ma jopuonj Kenya kata sani tiwinjo ni gibedo mana restricted to level 4 hospitals. Mane nonro manika wacho ni jal miluongo ni Koikai wacho ni SHA kinde mane gintiere e Minet contract ne wacho ni ne ginyalo dhi kata mana e hospitende madongo high end hospitals. Sani to SHA restrict gi to level 4 facilities. I don't think ni shida en level mar hospital. Shida maduong' Kenya ka en level mar hospital en service delivery mani kuro, nikech inyalo dhi kata mana e dispensaries manie gweng' tiyudo service midwaro to mano gima ok nyami yuagi. But nitie services moko monego bed nitiere level 4 hospitals ma jo Kenya pod ok yudi. Koro iyudo ka mane gima kelo yuak maduong' ahinya kind jopuonje kanyo. Koro gima awacho ni jotend unions mano Kupet gi NAT gibedo ne piny gi wach ni malong'o, nikech maeri en gima dhi affect somo. Sani to wadhi e term ma very critical. Skunde no beni yawo juma mabiro. Gibed piny kata mana ka ginyalo bedo piny gi TSC mondo gi resolve issues gi, kata ka iduoko gi to some private hospitals mani Kenya kan ginyalo SHA nyalo take care of, kata kan tiere TSC nyaka many kaka konyo jopuonje, nikech sani wawinjo ni weche mag mafuta, weche mag gi weche mamoko dhi affect second term, kendo kichaki medo gi strike ma jopuonje en midhiero dhi bedo midhiero maduong' ahinya ne jopuonjre kata mana gi jonyuol. Bende jonyuol sani ikore mondo ter nyithindo sikul, transport omedre, kendo kiwinjo ni jopuonj bende koro dwa this demonstrations nikech weche mag SHA pok odonjo malong'o. Giyuak ka bende jopuonje yuak ka nang'o ni TSC ok no negotiate malong'o ne weche gi, nikech kata mana weche mag life group life weche mag group life cover ok ne TSC ong'iyo malong'o, makoro chaka gima ne gibedo short change ema nyalo penjo koso nang'o. To ka ne gibedo short change gi highlight areas ma gidwaro ni magi areas ma wa demand. To twag gi nonego be nosechako. Sani en a bit too late, nikech koro nyithindo ema dhi hinyore kendo ka koro gibro chako gi extend holiday margi matien gibro chuno gin kendo gi extend term mondo gi cover syllabus matien ni kata mana exam nyalo delay. Koro mago gik manyaka TSC ng'e. TSC osetemo ndiko jopuonje but wach SHA ni to pod aneno ka pod nitiere wach SHA kanye ma pod nitiere kod choch, nikech ncha waneno kate gi kodira mokalo mano jatend duond bura mano mar DCP bende koro ne seyo mano okumba mar thieth mar SHA ka koro wacho ni okumba mar thieth mar SHA ne ochuogi mar mondo mi okony mana ji matin. To mana kaka iwacho no winjo bed ni giporo wach chon
ka ber to juma ne winjo bed ni giporo wach mar mondo mi kochopo juma manyien to jopuonj kik dhi e ng'anyo. Jopuonj kodhi e ng'anyo to nyithindo ema koro dhi hinyore. Adwa no wetege weche makamago. It Gaset mar auchiel nyakwara Mugia Jwang bende nitiere sigana minyalo somo kanyo manyalo mako wagi. Mano kotudore kod Calvins Okoth ma ong'ere kaka Gaucho. Sani koro wacho ni I am up to the task. Wachko Gaucho defends his appointment to hospital board. Mano kotudore kod lemo makoro opodne kanyo. Kakoro bende penjo makoni kod coach osebedo ka penjore ni to en yo mane makoro itiyo godo mar mondo mi koro oyier ji mar mondo mi obed jotije mago mag piny owacho pacho ga. Wang'e kaka Calvins Okoth mong'ere kaka Gaucho nen vocal ahinya to e kinde ng'anyo mago mag rawere mago mag jenzi. Nyakwara Mugia Jwang nyalo somo sigana makamano mar mondo mi ging'e ane ni to Gaucho ikore yo machalo nade e kinde makoro entiere e board mano mar od thieth mano mar Mama Lucy Kibaki Hospital. Harncell. Mana ka gisewacho no, Gaucho oseng'ere Kenya kaka ng'at mosebedo vocal ahinya e weche mag human rights, weche mag siasa, weche mag uchumi gi mamoko. Koro sani chako gima koro dhi chuno no lock tactic nikech koro ng'eni koseketi e board. Kose pod ni lemo moro. Ochut ni bor maber. Ochut ni gimoro matin. Tingeni koro nyaka lock tactic. But koro an gima wacho ni kik odhi kucha to odhi gi iye opar jopiny nikech maeri baneno ka ok en opportunity mar mondo oked ne jopiny but mar mondo o push agenda mare wuon. Maybe kata mana in the future onyalo dwaro bedo gi lemo moro maduong' moloma to maeri en platform malong'o mar ko succeed ka gi succeed ma gi loso weche mag osuptal no malong'o to bro miye mileage malong'o. Koro maeri en opportunity mar miye mileage kata kamano to en gima kizungu pako ni en potential banana skin. En gima inyalo po kikier ma ilwar kar mondo idhi nyime tiyudo ka kendo koro ilwar ma koro chuni kendo koro ichako dok e drawing board. Koro wato mana winjo of course Mama Lucy to nigi weche mang'eny miwacho ka ni standards mag thieth kanyo ok ber ahinya, weche mag qualifications gi services mag ma jopiny manyo samoro giyude e gwengego gi weche mamoko. Koro kata kamano to jok ma seyo Gaucho to seye gi weche mamoko kaka qualification mare, experience mare gi ang'o mokele mesa. Koro mage siasa mingoego ni Gaucho to ng'e ang'o e weche mag thieth. Kose koro ichuto ne achuta bor kumoro mar mondo mi uyuda ne kuminyalo ketie mondo kiket sirikal tesre kose ang'o matimore. Ang'e ni mage moko kuom penjo ma koro jopiny penjore. Chal no miya mar mondo mi koro duoka ne piny liet mosebedo godo keto godo sirikal tesre kose ang'o matimore. To kwang'eyo bathe kanyo Harncell adwa dhi mana mapiyo piyo kae to waket tenge Gaset mano mar The Standard. Iwacho kae ni kaluwore kod midhiero mano mar mauta montiere godo e pacho kae ndike kanyo ni fuel crisis, cost of living force Kenyans back to the streets. Kakoro nyaka sani liekore ni kochako odiochieng' ma kawuono kweth mapingo piny owacho ni gibiro bedo ka giketo tenge chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo kaka odiochieng' mano mar jopiny dhi e ndara ka koro gi chwalo ng'ur margi kotudore kod kaka sirikal osebedo ka temo gayo nengo mag modhi e pacho kae. Kata kamano giwacho ni ng'anyo makamano bro bedo mano mamuola maonge chochni moramora. Mane momiyo aneno ka koro nyaka sani wacho kae ni riwruoge mago makedo ne ratich oganda e pacho kae nyaka sani koro ng'iso sirikal mar mondo mi ochwal arita makare ne jogo mabro bedo ka wuok oko ka ng'anyo. Warito neno ka odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka giwuok kose oyo. Harncell. Adiera makende Kenya ka ni constitution allow timo peaceful demonstration mane en ratich ng'ato ka ng'ato. Kinda ina ging'e ni ng'at mabiro ga e pacha en ogai manosanindo Raila Amolo Odinga. En kinda ina gi ok no shaiga. En no dhiga e front line to dhi gi jopiny. Ene motelo ne ji. Wach ma nyiso ji e TV ni ji odhi ng'anyo to un ok ne we ng'anyo. Mana jotendwa masani gito kanyo to orem. Mano ta bro nyiso gi ni kanyo to sani girem nikech gibo nyawinjo ka jatend DCP nyewo wacho nang'o ni rawere majenzi odhi ong'any ne wach fuel ni. An gima wacho ni we nyiso ji no odhi ong'any
tele ng'anyo no waneni e street ging'is ji ni chieng' odiechieng' ma kama wabo wuok oko ka wang'anyo kanyakla tiluongo nyithindi gi jaodi beto udhi ung'anyo to wan kaka jo Kenya wajoini kwang'eni un serious but kuchung' e podiums mag kanisni gi podiums mag political rallies tunyisowa ni mondo wadhi wang'any to un uponde e magawa mopogore opogore mano to ing'eni kendo koro wuondowa nikech ng'anyo mosebedo Kenya ka higni 2-3 mokalo injo mana rowere minego rowere matho rowere ma kendo iseyo ni odonje weche mag guns gi njore rowere miseyo ni kendo koro osebedo sangwenya rowere miseyo ni osedonjore njore mopogore opogore kinde mag ng'anyo to josiasa to sama ginyisowa nang'o ni mondo wadhi e ng'anyo no gin giyware chien to gibet nyaka gi show example ka fuel crisis ni adiero hitgi giwe weaponize jopiny and then gin gibedo e background ka koro gipogo lemo mag sirikal ng'ato ng'ato sani kweth ka kweth pango kaka gidwa pogo sirikal japiny nyiso nang'o dhi e street dhi ng'anyi to kapod otudore kod wechego mag ng'any aneno ka it Gaset mar 10 mar Gaset mar The Standard kanyo bende ong'eyo ni nitiere chenro mano mar chulo jong'anyo ma koro jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni nitiere omenda mano madirom bilion 2 ibo bed ka ichulo godo jong'anyo ka bende chenro mar chudo winjo bed ni rumo dwe mar 6 mano ma higani. Dul makedo ne ratich oganda e pacho kae Kenya National Commission on Human Rights gikone sani koro oseloso kaka ibo bed ka ichulo ji omenda ka omenda ibo bed ka ichulo ji kotudore kod kit akena wach ni hinyruok kata midhiero mane ng'ato noyudo e kinde ng'anyo. Sani koro wach kae ni sirikal osingo ni jogo mane nitiere omenda mano madirom milion 4 manitiere moko kuom jogo mane oyudo midhiero e kinde ng'anyo bro bedo ka yudo ma en kotudore kod wanyalo wacho ni oboke ma koro Kenya National Commission on Human Rights noseloso ayanga kakori wacho ni omenda makamano nitiere kidienje mopogore opogore kaluwore kod kit hinyruok mane ng'ato yudo. Iwacho ka ni familia mane joggi otho e kinde ng'anyo makamago kaachiel kod jogo mane seche moko bende otho ka gintiere tesend obila gibo bedo ka giyudo omenda mano madirom milion 3 kaachiel kod omenda ma bende ibo bed ka imiyogi mano mar wechego mago mag thieth kaachiel kod pango chenro mago mag liel to bende ka bende nitiere moko ma bende ong'iny kanyo kit hinyruok ma ng'ato noyudo nitiere kit omenda ma koro duol mano mar KNCHR oseyango ni mae omenda ma ng'ato ka ng'ato ibo bed ka imiyo. Harncell mano kaka isewacho no Kenya National Commission of Human Rights osewuok oko moseyango guidelines aparo nyoro nyegi wuok oko ka giwacho ni sani koro gino nie public domain jopiny interact godo mondo ochiw feedback kapok gi proceed, which is a very good thing because public participation en gima key but public participation onego go beyond mago. Aparo ni gisebedo ka giwuotho e gwenge ka gitimo public participation e gwenge mopogore opogore mamano kang' magisego malong'o ahinya. Tanano ni weche ma compensation gi nitiere moko ma maybe should go beyond monetary compensation. Ing'iyo situation ma family moro ni gorino ni family ni kata ka wamiyo gi 2 million kata mana 1 million ni deber ka wamiyo gi waloko kata mana kesa into wan affordable housing sirikal nyalo tiyo gi mano kaka part of the compensation mondo mi jogo machandore ma different maybe in kata mana paralyzed in kata mana disabled due to inyruok mane yudo to mi kata mana ot moro ngeni mano koro nyalo konyi nyalo mi ibedo gi kwe moro to ndika nang'o ni maximum payment mobedo proposed and up to 4 million kaliza matin ni jogo mane iwacho ni jogo mano suffer gunshot wounds amputation gima moko bro bedo awarded 1 million shillings. Nyaka wagler ni onge pesa manyalo romo okinyal pimo value mangi mang'ato gi pesa mora but ena pesa maneno ka sirikal chiwo mondo okwe oho chunji psychological trauma ibro mi 250,000 lower tier manika and 200,000 mano en unlawful arrest moko maki ataro machik gi denial of medical care after injury ka okoyieni
ok no yie ni access weche mag thieth bang' ka nise ka bende Harncell aneno kae mosenya kum ng'adi nikech nitiere jogo ma iwacho kanyo ni ne gin victims of enforced disappearance kaachiel kod abductions. Gin aneno ka kibo bed ka imiyogi $2 million to wi $2 million no bende nitiere psychosocial support ma bende ibo bed ka imiyogi ma ibo bed ka ichung'ne kod okumba mar thieth mano mar SHA. No ka thuolo marwa ema dhi kar rumo nyakora muge jong nyalo somo matut kotudore kod kit kaka ibo bed ka ichudo ka bende iwacho ni jogo mane ohala mane mwandu maggi kaachiel kod ohelni maggi seche moko obedo kod chochni e kinde mag ng'anyo bende iwacho ni ibo bed ka ineno kaka gin bende ichulogi kotudore kod kit mwandu mano kethore e kinde mag ng'anyo. Adwaro ng'i it Gaset mokwongo mano mar Gaset mar Daily Nation. Gaset mar Daily Nation bende omenyo sigana mopogore opogore ka wadhi ka watieko. Gaset mar Daily Nation ite mokwongo nikete kanyo ni YUN fears for the Kenyans life. Kakoro iwacho ka nitiere sigana moro makoro omako wang' Mary Lola. Lola en UN Special Rapporteur on Human Rights Defenders. Kakoro nyaka sani nitiere sigana moro momako wage kae. Nitiere jago moket picha ne kanyo mabende nyakora muge jwang nyalo neno kanyo. Yangi kanyo kaka Clement Mwiruri Kamau ma en achiel kuom jogo mosebedo ka keto maundu mosebedo ka timore mano Del Monte Pineapple Plantation mayudore e gwengo mago mag Thika. Ka bende osebedo ka omenyo mogo kuom maundu mosebedo ka itimo. Gino makoro omako wang' Mary Lola ma en UN Special Rapporteur on Human Rights Defenders Harncell. Mano kaka isewacho no jal miluongo ni Clement Kamau to chal ka gima koro sani ngimane UN wacho ni ngimane nyalo bedo ni ok ni kama ber ahinya based on evidence ma Gaset ochiwo ka. Wachore ni nitiere case moro ma nikech nitiere plot ma Del Monte manithika no en iwacho ni en acre almost 222,000 acres mokete mananas gi fruits mamoko. Koro wacho ni nikech oduong' nitiere nderni makale iye ma public nyalo access. Koro public access to koro mairi increase kuo mar matunda ei puodho no. Koro mairi ma koro osemiyo Del Monte respond beefing up security margi to security margi samoro jogo ma chiwo security dhi ataro ma chik to rocho ratich jogo mani kanyo. Wacho ni nitiere ji ang'wen moko mane kinde moko nolal e plantation kanyo ema koro ni manyo gi to noyud ringre gi koneggi to obolgi ei aora. Tiwacho ni jal miluongo ni Clement ni en manotelo ne jogo mane manyo jogo manolalgo ma bang'e be nokonyo familia margi golo ringre jogo e aora. Tiwacho ni bang'e no to noyudo message moro kawuok kuom obila, jatend obila moro kanyise ni ibro miye manyonge moro, nitie manyonge moro ibro miye mondo slow down case no. Omi case no nyaw, in other words, omi case no kik dhi nyime gi pace mani malo to nodagi. Koro bang' ka nodagi no osebedo koyudo threats. Kinde moko nitiere SUV moro mano otemo tuomo gache manomiyo tuomo gari machielo. Koro mano hepo. Koro magi gik ma chal ka gima ineno ni ngimane ok ni kama ber ahinya nikech en makoro chung' ne weche mag ratich oganda e gwenge mag Kiambu makoro Del Monte bende nitiere kanyo. Nyakora mugi jong sigana makamani nyalo somo matut it Gaset mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar Gaset mar Daily Nation. It Gaset mar 6 bende mane en jalup jatend piny Kenya kendo jatend duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua nyiso sirikal mar mondo mi oikre ne ng'anyo kotudore kod nengo mag maute pachoka. Kata kamano Harncell ang'eni wach makamano nwasewache Gaset mar The Standard. Adwani wati kod machinglo manitiere it Gaset mano mar 19 mano mar Gaset ni mar Daily Nation ka watieko kotudore kod nengo mar mauta e pachoka makoro kelo peka ne jopiny. Kwa nyalo mana yudo machinglo makamano ka watieko mar mondo mi nyakwara Mugia Jwang bende onene achiel kachiel. Nikech aneno ka machinglo makamano Harncell outudore mana kod nengo mano mar maute pachoka. Aneno ka nitiere ngamia moro kanyo. Akena wach ni ngamia amechoka kosango matimore. Mairi nena ngero moro wacho ni ok bibedo mayot mar mondo ngamia okale e wang' sandan. Koro kairi ngamia ni ok en ngamia ma kawaida, en ngamia ma oket gi
oket gi misigo mang'eny mateni koro it is even harder. Osigo maduong' kanyo makoro ndik kanyo en fuel cost, nengo mar mauta makoro medore e pacho ka. Mano koro miyo income bende koro shrink nikech income to ko expand ino ka wang' sandan oko grow mar mondo meet expectations mag economic changes. Nyewa winjo kata mana jo taxpayers association nye recommend ni serikal otim up to 23% salary increment ne ji mondo okushon ji kinde makama. Koro mae biro bedo matek ahinya ne japiny maneno ka income mare dhi hinyore ka nikech osara komedi but misigo to medre. Wach ni mogik Harncell kwa tieko igolo waka. Wach na mogik en wana weche mag siasa, wana dalo se weche mag siasa. Adwa ma ji ODM ni gichunga mutegno nikech demands magiketogo apart mage demands for longevity from a political perspective, for longevity madhimiyo ODM bro live longer, bro bedo gi posterity kata mana beyond 2032 to kagi kelo nyao to ODM bro la. Airo kama na inya Harncell Oyango kumka utulu mari okinyi makawuono mar bedo koda e nonro mar Gaset nyakwara muge juang Gaset momori e kinda The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare walidho ni mana wiye ka bende aneno kanyo ka otudore kod kaka lwenya madhi mbele e pinjego mago mag jo Arabu kata Iran sani bende koro omiyo sekta mar majan mar chai e pacho kae koro kale midhiero mathoth ahinya. Mano bende inyalo somo e it Gaset mar 16 mar Gaset ma Daily Nation. Yena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani kaita duoko twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.